Dhako numu manyaka na chak nyise na iko ado wuok ka an garak. Ji koro tingo ma ji abura stage. Dhako numu mondo chwaka chai mamadi. Moka kene chalo nade. Akwero ndi na kwero sifrina maber ni nyako ni kane miya nonego miya machielo mane goke oyombore cha kata ne goke oyombore mache nyako mana nyalo dak go. In ka koro mi nyako no jabero chwe ki obedo na. To mondo chwaka chai mi madhi. Hey, awe gi chachi no hotel be nitie. Be mbela dia radi gi hotel mon ma hotel romo ni gi dot mi ma ni wuod nergi. Ki bet ni me poke budho to chai kumi. Kato bedo mandas moko chiek maber. Ti chiemi chwe joma ne to wuoro kaka dhako pidi kar hotel mudagi. Awe ne ode no kurero mon masani gi be satan nie yiki. Chungo chwak ne dichuo chai mondo adhi e ndara ka tegno. Ma ka dhi tinga bire ok ti apiko sechomo dhi ting'ra tinga malo nikech adenya yot kata kilo madhi tielo na wi apiko ne piny yo. Wujo kondeyo gini koro ting'o maji abiri sisi. In gi wach mo. Awala timango. An kuma dhi onge. Ang'o motimore? Adwa pesa. Pesa manade? Adwa pesa breakfast piki riembo pile ka pile nyuom poke nyuoma. Kwani dak koda gowi. Apenji chieng' mana kawi ne wawinjore na nyuomi mondi koka. Nyathi man wanyuolo maduong' cha kwani ni dwani dak koda nyaka karama. Wewe pimo wiya. Apenji. Wewe pimo wiya. Mando kendo kore miya lore apiko. Mando kore miya lore. Wanyombo bir wake iye. Arwako. Mando kore miya lore. Piki utingo ji adi kune stage kacha. Sana ini nyisa ni tingo mana dhana deka. Dhana deka. Wewe pimo wiya miya ne manja kinyalo manyo. Apenji ni korona benchi winjo kelande Kenya.